En thuolo maber jaira mar Oloo TV wakao kinde neri mar Oloo Mbaka kendo tino makawuono wadwa Oloo Mbaka achiel weche mag somo mabende osebedo kod tungni koni kod kocha thuolo malach mabende waseneno kama jesiko mana kawango skunde koni kod kocha odorango ni to wach nieri en wach machalo nade makelo chenro an Jeff Oloo Mbaka bro mi wendo thuolo mosu nyinge kaito bro dhi nyime kod twaka ruaki studio kamano gikwara mogi odhi makawuono kamoro moro mtie mosu ageno nun ber nyinga Richard Orengo Anwood Kisumu County. Erokamano Nyao Orengo ruaki studio wa odiochieng' makawuono. Wach mondwane mondo wagoye mbaka en wach malet mabende dhi nyime kuonde tiegruok mabende ilose oganda wa ma kochopo nyime koja chande to ginyalo bedo oganda ma samoro gin dakteche, samoro gin engineers, samoro gin jopuonje. In kaka Richard Orengo wach misene wakati morema meji usiko mana kawange skunde wach nieri pare nande. Mokwongo en gima lit ahinya nikech wang'eyo ni piny mora mora madhi nyime kata mabedo gi dongruok gimoro maduong' ma gitimo investment maduong' kabisa investment in education to investment in education, the biggest chunk of that investment dhiga e weche mag infrastructure development. Infrastructure gin gik moko dormitory, laboratory, library gi classes gi offices mag jopuonj to waseneno ka skunde iwang'o in the last few months ka skunde wang' to gima bedo destroyed most is infrastructure. Waneno ka dormitories wang, dormitories go gin infrastructure mo cost pesa. Waneno ka libraries, laboratories moko wango nyaka jikon. Koro mago investment mo osebedo put in place to waneno ka bedo destroyed by fire. To nyakwach ni magi maracha nikech kata wandalo mane wane school ne gika ina gi timore lakini nineno ka jiwango kata gate kata fence ma school more ma jiwango kata jiwango mana cho nikech mago gi investment mathin to ka ji nyalo dhi ni continuously jiwango school kendo jiwango investment magisebede okane ken gima ber kana ni university professor George Magoha masani chairman ma National Examination Council nengiso waga ni the strike is not a bad thing unyalo the strike unyalo demonstrate unyalo timo gimoro amora modwaro to gima kiko winji ni ubire university kata ubire school to wango library nikech kibire school ti wango library kata wango dormitory kata wango laboratory mano ti ni you will gimo kele university inyalo the school inyalo the high school inyalo kata wango cho kata wango ndara but ki wango school kata wango class tiene ni iketho investment osebede to be we will gi jimo nego be nikech ki wange ka wuoro to nyithindi be ni school just a few years ni one school sani nyithiwa be chigni chope school koro ne be no wango school onge school ma nyithiwa gi dodhi koro paro ne gima racha ni kendo we must stand as a society mondo wa condemn gini in the strongest terms possible kendo gimo mora ni sirikal sani wacho ni bana ko yudi kin involve e weche na gi tibi deal kodi personally kendo imi kaul legal action because it's a criminal offense. Kama Orengo to Orengo iparo nade nikech waneno ka skunde gi kiwango gi kinde ka kinde nenore ni en gima iloso kendo ichane makare nikech saka sake wange onge nyathi moyudo ka ohinyore kunde gi yudo ni owange ka nyithindo onge owang dom owang laboratory iparo ni gini dibed ni tire ngato ma loso chenro machalo kama okwanyal donje speculation nikech police osefailwa in terms of mewa investigation mewa reports ni to ngamo wango skundi gi to what is the intention to gimanyalo wacho ni bana tango sebedo ka timore school manyalo bedo ni kelo this kind of tension one thing manyako appreciate and gima Professor George Magoha gi Dr. Matiangi timo in terms of cleaning the examination sector inya paro kane wan kodi ka last time ne wa discuss to bana ere ka nyalo bedo ni wane piny ma penj equal all through kose kwal penj ido ka school nyithindo yudo A200 to nyithindo ko luongi engineering medical courses to gi background gidwa timo courses mayot mane gikadho kar koro gidwa kori penjo to amo mio kane kadho penj maber to di nikech wandalo mane wasomo ni wang'e ni bana namba 1 en ga ng'ane en odhi timo courses kama en odhi timo medicine inye ng'adhi bedo namba 1 kamano koro unu struggle mana bedo namba 2 gi 3 kai mano nikech jino unye jino rore rieko kendo jine somo matek mondo o improve but ine ni ng'ata nyalo yudo ka giseyudo ka gibiro university nyoro ne University of Nairobi golo courses mag electrical engineering almost 30 students mo bedo discontinued yani ni somo tami course no tami koro goli nyisi ni ndog dala to mago are courses mag nyithino makwalo penj to gimaseno ka bedo njoge sebedo kata mo strengthen area mar kwalo penj kai kane mago year around a few months ago nani studio kar nangisi ni Jeff Professor Magoha ng'eyo ko yiere kamano ko ngisi ni penj dhi bedo credible the best advice mana miyo jonyuol gi nyithindo ni go back to the library and read nikech ok idhi kwalo penj ni aparo ni mano could be one of the reason mamiyo nyithindo bedo tense jopuonj sebedo ka iko gi every year to gikwalo penj and we cannot just blame the teachers nikech teachers iwinjo ni teachers makwalo penj jonyuol mamiyo gi pesa maging'iyo go penj koro we must blame the society as in totality
Kiwuotho River Road kae, everywhere mikadhe duka mora mar photocopy gi printing, iyudo ka ng'ato loso certificate. Iloso certificate iloko nying ng'ato. Certificate ma University of Nairobi, makanye, certificates ma fake are all over. This culture mar having gik ma fake ni, we must stop it. Nyochi neno kata ka wan gi Kisumu e dho nam, wan gi rech moa China. Gimoro moro wadwa no bed ma fake. We must as a society also not blame mana nyithindo kende. We must also blame ourselves bana. Wase inculcate culture mar fake. Wase inculcate culture mar shortcut. Ni gimoro moro midwaro to nyalo yudo shortcut. So this is what must stop. Aparo nyithindo gi jonyuol gi jopuonjo seng'iyo gi shortcut. To nitie cartels moko be mane government, mostly a Ministry of Education gi area mar examination council kai. Mosebedo ka benefit from a lot of money. Gido menda mathoth miwuoro. Watch kwalo penjini. Koro aparo ni is a complex thing manyako be investigated. Tadwa na encourage. Yes. Professor George Magoha gi Dr. Matiangi. Ni bana mae gima usechako kendo en gima ber kabisa. Ang'eni jo siasa moko wigi wil gimuomore wach nyocha winjo ka moko be mbwak ni Matiangi oriembe tich, gol Matiangi, without thinking of the bigger implication mar gima giwacho no to the society. Penj ka wan gi penj ma every year penj kwalo. Ok wanyal wacho ni wadwa blame ni National Examination Council owe penj kwalo. To ka koro giredo to kendo walokore ne ni koro gitimo marach. Nikech last year nyocha winjo ji mane wacho ni Matiangi ogolgi. Gini mana winjo ni Matiangi giwacho ni Matiangi resign ka Matiangi ok nyal protect credibility mar page. Yes. Ka koro sani credibility mar page bedo protected. Then koro kendo gilokore ni Matiangi dhi matek ahinya. Onge dhi matek. Wacho ni kwa dwaro gima ber nyaka bed ready to tiyo matek kendo nyaka sacrifice. Kendo jo siasa nyaka support. Ero kama na ina Orengo. Winji maber gima jo kai wacho kanyo rano kanitire lokruok mano kel kod Dr. Matiangi achiel ariyo dekoni. Ayo ka bende chien ko chando gando osebedo ka wacho ni mondo lor sikunde chon neno nyithindo othung kod somo ahinya. Tam mar ariyo ni mondo olor mondo gidhi giywe. Iparo ni mind bende nyalo be ni gin fatigue. Ma be nyalo bedo. If you are in kind class apar gariyo, miluongo ni form 4. Yes. To somo mane class apar gariyo kanyo fatigue, tiene ni you are not good enough. Doge form 3 mondi prepare mondi duo kiseikori. Okay, nyalo nikech one of the most important examinations mwatime Kenya kai in our education system, Kenya Certificate of Secondary Education. I can tell you authoritatively, Tudio, it is the toughest examination. Yes. To inyalo mana kadhe ki ikori. To ikruok mar Kenya National Examination Council ok nya chake third term mar form 4. Ichake form 2 form 1 kucho. Ibiro ki prepare nikech content mi set form 4 ka gin foundation mar be set form 1. Yes. Koro ok inyal chako prepare san. Ema mine ni jopuonj mosebedo ka miyo nyithindo lazy time ni penji dhi kwano koro nyithindo biro lazy. Ka gichope form 4 koro gi buok ni gini otek kama. Then koro giwuondore ni pressure. Onge pressure. Jeff onge penj moro amora piny ni minyalo kadho monge pressure. Penj en penj. Unless ni as a country we winjre ni bana ok wadwa examination. We go through examination from our education system. But so long as ni examination is the education system passage more determine when you understand content kata ok understand. Ji nyaka prepare, nyaki bed som goti nyaki chiew wane we chiew kata saa 8 otieno. Ini ndo saa 5 tichiew saa 8. Nyaki som matek nyaki lut tiendi e pi mang'ich mondi som nikech ok inya kadho penj ko kisomo. To ka wadwaro as a society ni bwana penj miyo nyithindo pressure. Kar wagoluru penj education system mondo find other ways of doing assessing. Ka nyithindo winjo gimo kuno ber Richard Orengo neno kata jal mochung'ne joma ng'eny od bura mano migosi Aden Duale aneno ka jatend piny owacho ka achiel kod migosi William Ruto bende ochung' motegno gi Matiangi wacho ni Dr. Matiangi temo duto manyalo mondo sekta mar somo ni rio obed maber. Jomoko bende tuone mondo migosi Matiangi o resign. Kare wan wadwaro joma tiyo maber koso wadwaro joma katiyo maber to wadwani koro gi resign. Moko gadwa na correct neya. Aden Duale onge contribution on this thing. Ng'ena wacho on popularity basis. Eno support nikech kodo pinge. Onge basis mo support gini. Mana kore chaki ki. Eno onge idea mar pingo gini. No pingo nikech kod support. Karo support nikech kodo pingo. Onge idea gini. What I want to say in very category. Matiangi is an educationist. Is a technical person who understand education system. Professor George Magoha is another one. Mabe understand education system. Yes. Those are the two people who are working. Jima support nikech kodo pingo kaka Duale Magoha ginto kwadwa quote nikech they are not authority on this thing. Koro jimwanya focus on and Professor George Magoha gi Dr. Matiangi. Magi gi mang'eni are doing something about this thing. Yes. Ruto ginito koro wacho nikech koro setimore ni not timore but the basis and the thinking behind Kod no pingana. Kod basis ma kod no ping I was out of the country koro kang'eyo basis ma kod no pingego but adwa wacho neya Duale go to ping support man nikech kod pingo kapar ka gin gi foundation moro ma gi support go gi koro poki fwenyo ne to kod no pingana kod kata ko pingo to mago I don't know gimomiyo gi pinge though I need to find out maybe migo Israel amolo nyicha onge country koro jo ulabalu moko be goko kanyo but
well thought. Apparently, this is a good thing that we must support, and we must say, ni bana Professor Matiang'i, kaka wuodwa. Ingeni Matiang'i no be wuodwa. Yes. Kaka wuodwa ma wuok Nyanza. Kendo wuok Nyanza. Yes. To luwe gi Professor Magoha mabe wuodwa. Yeah. Kaka e wuotwa mariyo mutegno gi. Gidwa kelo credibility in examination council, examination sector. Yes. To mano nyakwa support gi. Nyakwa support gi nikech mage jowa mane sirikal. Kata kwa kwano ni joluo onge sirikal. Matiang'i no be wuodwa bwana. Ene sirikal kanyo. Koro otie maber. Ka gimoro timore maiye kanyo maber. Yes. Matiang'i nyaka chode moro kel Nyanza. Ang'eyo. Koro Matiang'i no be mana wuodwa. Eno mana wuodwa. Ero kona Richard ka thuolo aneno ka dhi ka rumonwa. Kata kamane radwa ni mondo koro wach ni minyalo wacho mogik ne jonyuol. Wanyo ka jonyuol chuny gi ol. Jopuonjre to wanyalo nyiso nang'o. To jonyuol aneno ka siwuo gi jonyuol mang'eny giwacho ni gin weche mag meje masiko lile skunde gi miyo chuny gi bedo kod lit mioro ni samoro inyalo penjo nyathini ni skul to kiwinjo kama wang' to kare nyathini bende wang' kaindi titere ni mondo som. Jonyuol wanyalo nyiso nang'o to nyithindo wanyiso nang'o. First of all, jonyuol nyaka ng'eni nyathi kako behave school en kaka iweyo behave dala. Jonyuol nyaka kaw issue mar discipline mar nyithindo in their hands. Giwewe ni society ni giwe ni jopuonj ni nyathi ka setere school jopuonj dhi miye discipline. Discipline mar gero nyathi ma upright. Nyathi ma tiyo matek. Nyathi ma nyalo bet piny ma som book ma understand en tij janyuol. Mar ariyo gin society kamwadake. Chon wan kane wawuotho kata kane wuotho Nyalenda kanyo godiechieng'. Kiwuotho gi uniform e sa school. Bana kane chief nyalo neni kiwuotho e kor estate godiechieng' sa school. Kiboko nyalo bari ndasi. Tinde nyithindo neno kata kamoko madho nyaka ndawa e dho mtoka gi uniform. So apparently as a society we have also relaxed. Nyakwa hapa game on strengthen institutional discipline. Because discipline must be coming from side. Yes. Jonyuol kele, society kele. Then mogik to gin jopuonj. Jopuonj be nyaka make sure ni bana gi instill credibility. Jopuonj kano ntie fee structure mimi jonyuol every year. To ntie pesa moro skule moke as much as 15,000. Ni mar motivation, ni motivation money. Ni oketi ni mar motivation. Koro mane mika okara 7,000 moro wiye per child tinyiewo go penj. Then moro to jopuonj chamo. I think we must be a society manyalo withstand kendo nyalo promote credibility. Wach ni bana kama e penj bana. To wach ni wanwa tijwa ka jopuonj en prepare nyithindo gi mondo ka. Niso ni bana man ok concentrate, man ok concentrate. To ka jopuonje makelo loophole gini, to mano is already we are failing. And I want to warn kata mana ji kaka Sosion. Yes. Sosion na winjo ka be wacha ni Matiang'i, ni Matiang'i. Matiang'i okelo chike matek ma nyithindo. Why is Sosion not blaming teachers? Teachers are members of NAT. To NAT, jopuonji mo ni kwalo penjo ni nyithindo. Why is Sosion not blaming his members who are stealing exams to miyo nyithindo? Why is Sosion not blaming his members makwayo jonyuol pesa mondo gikwal penj mondo gimi nyithindo? Why is Sosion not blaming members ge makwalo penj sama giset penj nyithindo to miyo nyithindo? Why is Sosion not? Why is he only blaming Matiang'i? Because Matiang'i is a regulator. He is government and regulator. Tij sirikal is regulating. Mane ma Matiang'i timo. Koro Sosion must also not play double standards. Ni samo kwal penj to blame Matiang'i. Samo Matiang'i gengo ki kwal penj o blame Matiang'i. Koro ni Matiang'i timango. So Sosion be must also be one bana. Watch ni marni in samora more every time ni blame mananga chiel. Should also stop. Mondo wager country as a people, mondo wangento bana what is good for the future for our country. Yes. Ero kama na Richard Orengo ni ero kama ko ka thulo mari mar chope studio. Ngene ne ibet okwe thulo malach onde mana dweche achiel ariyo kama indi kata kama ni duogo bendi duogo ka od bura mari miero mar ODM jodito magwowe lemo koni kod kocha babu weyo tuo maweyo ng'eyo ni wach no ero to ni nene mokwongo adona wach niya mai na wacho 2014 kendo adona wach sani the process mar miya babu otuoma mbadi officials gite the process mar miyo gi office was illegal was not credible. So I did not expect anything from them. Nikech an kata manandalo I was not supporting a babu. Nikech nangena babu ok nyal chung kodwa. Old range democratic movement en gimi ni change movement. Change movement ni en gima nyaka en apaka mar lokruok. Apaka mar lokruok dwaro ji manigi ideological foundation. Kineno ka Professor Nyong'o ndalo mane Secretary General. Iwinjo ka babu wacho ni Nyong'o was too powerful. Constitution mar ODM ne ok olok momed powers moko kata ma ng'ato powers. En mani ng'aja no understand ni bana ma movement madwaro credibility gi ideological foundation. Kionge gigo to kinyal kata mana Mbadi onge gigo. Emomiyo okonyal. Emomiyo ka Ramazani leader of ODM and Paul Raila Odinga. Mbadi gibedo gi chairman en na ceremonial. There's no value they are adding to the party in terms of pushing the ideology mar ODM. Ma wacho ni bana change movement. My ideologies machu, mage principles machungne.
Koro tuo gi ababu aken gi ngano mago to are relevant nikech gin gima no mi positions gichal ineno ka kidhi interview to team ni interview to meet ngamu appointee can fire you anytime. But if they allowed the process of delegates, mondo year members, mondo year officials, so that the membership of the party from the grassroots, from the constituency, from the ward, from the village, be my year officials at the national level. Can you wakelo giboma kasarani kaito gikelo men in black? Moriambo moda gidagi elections. Tingeni weche mag yiero gitek. No, weche mag yiero tek, but the process of democracy is painful. Democracy is not easy. Democracy is painful. Onge kaka inyalo wacho ni Secretary General mar ODM tiwacho ni ji ochai nade bana. In Secretary General bana. Inge Joseph Kamodho. Inge Raila Odinga. Inge Adeya Dongo. Inge Tom Mboya. Mago ni Secretary General. Okinya cha Secretary General bana. Secretary General e chuny wach. Makiwacho ni Secretary General tiwacho ni ji ochai ni dhi maternity leave. Maternity leave according to the constitution Kenya 10 days kende. Tinyalo beni lal for 1 year tiwacho ni maternity leave. Gabeji ber wach no. Mago ji moko nya konyo Kenya. Ne mano wach no nadwa ni wanda winyi to pachi chala na. Dio kiwacho ne weche mag yiero nyaka yier maber. Kara kamano kan waketi kibera bodo itai yiero. Mago na simu ne Orengo wuok okoringo. Okna ringo. Bane returning officer. Okna ringo. I don't clarify Jeff. Kibira elections my party no carry. Okna ringo. No, na year elections was free and fair Kibira. Officials ntie. Ago bi riwuok. The officials go no ke records mag election mana conduct. Oge wach. Iwinjo Jeff. Awi Orengo kore wacho ni wach mar jogi mano welemo gi en gima ok nyal buogo duond mar ODM. Ok nyal buogo nikech onge members mane gikelo. Ababu membership mar ODM Abuda Langi is intact. Actually en Ababu as a member mowuok. Otuo macha beno winjo ka piny liet moringo moduogo. En kata mana wacho ni en vice chair cha moweyo to en party. En party. Ababu ni maneno katinde ba wache Facebook ka gi kacha to mago to thindo. Ok apar kamano. Baruo pogo tero manyiso ni no we. Tiene no luor kendo onge credibility. Kidwa resign indiko barua mio party. You know the structure mag resigning. Ok ni dhi luongo ji tiro iluongo jolejo Maria moko morwako sede marochere tu nyiso ni resign. Kidwa resign, the process mar resigning from ODM is very clear in the constitution. Ibiro indiko barua tiketo kanyo timi number of days then resign. To wacha TV ni umiel gi jolejo Maria moko ginene funyula kacha tibugore resign mano. Erokamano Orengo wach madwani mondo wawuoye mogik kendo ne nitiere kwan mar oganda ma bende koro nogol kawuok e migawo mochung' ne weche mag registration ni oganda mathoth miwuoro mako keti to nyalo romo milion kata 5 nitiere kod opande to poge ndikore kaka jogombulu wale onge 12 months kende to wadhi e yiero oganda gi nyalo nyiso nang'o. Jeff en gima let na seche moko ka oganda mang'eny ma jo Kenya complain ni sirikal ok otimo ma governor timo ma to en gi kipande to dagi dhi kawo kura ing'e no ni onge samo dhi go e polling center kacha mondo ka ombulu Jeff en gima lit kabisa nikech the only way in a democracy kaka marwan the only way ma japiny nyalo keto go duonde e telo yiero go telo manyalo miyo bed ng'ama ber en through goyo ombulu ok inyal goyo ombulu kok idhi mikawo ombulu that is the process. Kenya might change in future ni jinyago ombulu gi kipande kende but mano is not the process now. The process ani dhi register kaka jago ombulu bedo gi kipande kende ok nyal mi go ombulu wanyalo change mano in future as part of the reform electoral reforms but wacho ni bana sani podi nyaki kaw initiative mi wuoge ofisi ka Jeff mi register kaka ombulu adona kwa jowania kamora ja Kenya mora mantie kamora muwinja kata enja luo kata okenja luo ni goyo ombulu is your right kendo it is gimiluongo ni civic duty koki goyo ombulu Jeff to ionge right mar complain ni jotelo kotimo nikech in ok yiero jotelo in ionge ombulu mogik ntie wach moro miwacho ni jotelo maricho e piny mangima iyiero gi jogo ombulu mabecho moko go ombulu iwinjo japiny maber mobet ot to kogo ombulu ene moyiero jatelo marach nikech ji moko nyalo bet ni no gocho ne the other person but the few manodhi mogocho ne ng'ama rach ne be ni ng'ama ber no dhi mogocho to ng'ata ok donjo ofis koro ing'eni jopiny owe complain ni jotelo tinti onge kata ombulu awinjo kata ka ji moko wacho ni yawa an kanyo koko ng'eny kanyo ok adwa ga dhiye idwa ni ng'o dhi ni kama koko ng'eny iwinjo Jeff koro wacho ni bana jopiny nyaka wuog oko kendo wadhi wago ombulu. The issue ken kata ji mosekeo kipande the issue moro mabentie en kipande moseduogo to podo link ka registrar iwinjo kidhi Kisumu kidhi Homa Bay kidhi Kwala kidhi Ahero kidhi kamora mora
kidhi ofis kipande idhi yudo ka gintie kipande buora mapok jopiny okawo. Wado ni jo owacha ni nase dhi kawo to kipande pok obiro. Wuoth idhi kacha tipenji to kipande noseduogo. Nikech nitie kipande kacha mang'eny mapok okawo. To wadwa no encourage the register of persons near. Gini wawe keto ni jopiny bobi. Water gigi nyake office assistant chief. Wanyalo group gini bana mama kanye. To watero gigi office assistant chief. The assistant chief tiyo gi village elders. Mondo gimany jogi mondo gimi ombulu. Aparo ni mano nyalo konyo. Mondo wawe bedo ni wa complain ni jopiny ok obiro to wa sirkal be obed proactive. Kamano. Wana nyorenga goni ro kauna odiochieng' makawuono nwa wuoyo weche go eko mag somo ka bende wuoyo weche go eko mag mach moseno kaliele e sikunde koni kod kocha. Richard Orengo kwatieko gorit ne oganda wa wuo kod jopuonje ke tibe ina chiel kuom oganda ma bende samoro puonjo jopuonjre. Ang'eyo ni iwuotho koni kod kocha ka bende ichiwo weche mag puonjo wach ni mogik mondo watieko. Jopuonj kamoro mano tie adwano winja ni the society mora ma ber mantie ogere gi jopuonj. Jopuonje ma mol society nikech jopuonje ma puonjo doctors puonjo ng'ata magero society jopuonje ma puonje. Ka jopuonj nyalo weyo tiji maber mar gero society to koro gi focus e tijgi marach mar kwalo penj. Aparo ni piny wadok chien. Koro jopuonj nyaka improve kendo jopuonj must up their game. Adwa na encourage Kenya National Union of Teachers. Gi Kenya Post Secondary School kupet. Ni bana un kaka union un gi responsibility moro kanyo. Un gi responsibility mar ensuring ni penj nitie credibility. Nyaku encourage members mondo gilok pachgi. Giwe ng'eyo ni kikwalo penj ma nyithindo mang'eny okadhe nyingi timi award. To nyithindo kodhi university bedo discontinued te. Nikech ok inyal kawo courses mane giyudo ka. So it's a waste of the whole society. To society maber igero mana gi jopuonj. Koro jopuonj nyaka kaw role no kendo mondo ging'e ni gine ma jopiny ng'iyo. Kamano. Erokamano nyar Richard Orengo goni erokamano kuom kawo thuolo mar chopo e studio kata bedo ndich kamano. Nwarango weche gi eki mag somo chien kocha chande waserango kodi weche mag strike abere ne jopuonj ng'anyo kane gidwaro weche mag osara. Nochako rango kodi weche mag msara manosemegi. Ne wachako rango kodi weche mag kuo mar penj chien kocha chande kawuono nwarango kodi weche mag mach mabende sani ribuogo oganda mathoth miwuoro e sikunde ma pacho kae. Wageno ni maendi duto en wach mabiro rumo kendo itieke chutho mondo sekta mar somo obed sekta makare. Erokamano kuom chopo kachaka luongi ageno ni biro duogo maendi en Kuku mar wach kod Oloo Mbaka.